Jokelo gi to kendo ok awinj ka chunya didwar gi e sani. Funke! Gazet cha mimiya mondo nitie gima adwa ng'iyo kanyo, nitie tenda moro oland kanyo. To okidwa okibile kata matin kendo ibile lweta osiepa. Gigo ok ane ka ne tigo sani jaber. Kara wamiyi watermelon omedi kata mana nini iyud kata teko. Iwinjo nyamar? Kamano. An miya mana gazet cha moro natigo. Tenda moro awinjo ni kanyo endo. Ing'e ni pesa nyaka wamany kata watuo. Ok imadhna kata soda kendo osiepa. Miya gazet. Miya gazet. Dhi ka karaoke kanyo igam gazet. Onge wach. Piring'enye. Kuong ibile gimoro ka akeloni. Akeloni chiemo, chunga ne chiem baba. Awinjo ka dhoga rach. Chiem baba. Dhoga rach. Idwa ni chak ang'o baba? Dong' kata gima nyalo miya appetite moro Kare matin. wakelni gir appetite. Eh. Kare temrie gi watermelon okelnie kata appetite. Eh. Awinjo ka koro kelo rach anyalo bilo chiemo ni. Inyalo bilo. Eh, kare ero chiem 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 baba. To sani koro iwinjo kidhi nade? Awinjo kadhi maber. Ero kata soda ni kata soda ni be soda ni be inyalo temo rigo mondo inyisa ni koro iwinjo nade. Koro iwinjo nade? Awinjo maber. Iwinjo maber? Awinjo maber koro. Koro tema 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 itieki. Agogo ma pod awinjo ka lit. Koro iwinjo nade? Iwinjo nade baba? Kinyalo timona kama pile pile to aneno ka anya changa changa. Pile pile mane? Pile pile mane abang'a ma kakelo gik moko titieko ka itieko ka to pod iwacho ni kanyalo timoni kama pile pile. Ere ere ginene? Ere ang'o kendo? Apple ere?